higni auchiel nyaka chil kawuono abro miye maksi 8 kaluwore kod tich mosetiyo chakre 2017 ta election kod 2022 abiro miye maksi 8 mana 8 ewi 10 8 ewi 10 mano meni wakata ni very good mano bende mano poko chopo excellent mano opoko chopo excellent adiera opoko chopo excellent osekalo average but osekalo average nyaka wayiere Mr. Cleophas ni tayo elections ok tich mayot kende en koda gima walu kizungu luongo ni challenge kan kacha to IBC gitemo landi challenges gi improve elections kirango security wise alo rito kata mna alwora mar kama ji goya mbulu IBC otemo wan ka observers kane wawuotho wanwang kama ji dhi lute mbulu no wanwang ka security nitie maber ma onge ngama kelo tulo kamiti mangowa kama igoye ilite mbulu mano gima ne nyaka otima ngowa nyaka wamigi election technology gi improve itemo gi improve konde mane onge kod network coverage mar 3G chande